Riwruoge ariyo ma ok mag piny owacho, United Nations Population Fund kod Commonwealth and Development Office ochiwo sir mag yedhe mag komo nyuol ma nengogi nyalo romo $57 ne piny owacho mar Kenya. Yedhego ma olos e lony manyasani kendo ng'ato nyalo chworego kende owuon bang' yudo puonj mar jolony, ochiwne duol ma kawo yedhe e pachoka miluongo ni KEMSA. Magikone to biro chwalo gi ute mag thieth mag piny owacho ma Thurka. Migawo mar thieth ka otelnegi kod Director maduong' Dr. Patrick Amoth okoni yedhego dhi konyo go okang' e kedo kod yemo kod duoko piny kwan mag mine ma wito ngimagi e kinde mag nyuol. The UK remains a leader on family planning. We believe globally women need to have choice. As a mother, as a woman, I want to decide when is the right time for me to have children and how many children I want. Ladies and gentlemen, beyond the numbers, the impact of our efforts is profound and far-reaching. By averting unintended pregnancies, which Anders talked about, of nearly 42,000, maternal deaths of nearly 112, and unsafe abortions of more than 12,000 cases. We are not only safeguarding the health and well-being of our women, but also fostering socio-economic development and prosperity.